out. Nikech tires ka, bende nitie tires, influx of tires, substandard tires. Nikech tire, the maximum life of a tire is 6 years. Tiyudo ka samoro ng'ato ong'iewo tire owacho ni manyien, to en tire mosebudho e shelf, ma bende bang' ndalo matin to muoch. Samoro bende onge grip. Wabiro ng'iyo gik machalo kata kaka wipers, seat belts, wabiro ng'iyo gik mago duto, speed limiter, ka en gari maduong' man gi tire weight mar 3048 kilogram, mano gari ma nyaka bed, ka en commercial vehicle nyaka bed gi speed governor. Nyaka wang'e to speed governor no, is it functional? Functionality mare, ball limit, bendo transmit, bendo record. Mago gik duto te ma wang'iyo. What I would say in here, e Kenya ka, geche ma sani dhie inspection gin commercial vehicles and public service vehicles. Though chik to dwaro ni geche te nyaka mar ji giwegi kata mag sirikal owinjore dhi ang'owa inspection, lakini nikech okwasebedo kwadongo infrastructurally kaka Kenya, omiyo wan mana gi limited number of inspection centers. Omiyo wasebedo kwaketo mana teko kuom public service gi commercial vehicles. Though nitiere programs mwaketo mondo wa incorporate private, we license some private people on our behalf to help us do private vehicles. Koro magi watimo, kendo adieri king'iyo kata the hierarchy kaka accidents, ibiro yudo ni king'iyo accidents kata mosetim masiche, geche mag public service gi commercial are not even number 1 and number 2. Number 1 and number 2 ibiro yude japiko, ibiro yude jotielo, ibiro yude private vehicles, jo geche gi giwegi. Bendi paro kaka NTSA koro chopo kang ma bende koro geche matindo gi kata mana boda nyaka tim ni nonro makar inspection. Mane kama chik wan gi gima luongo ni motor vehicle inspection regulation ma sani dhi e bunge kendo, ma incorporate ni sani kata piko ibiro timne gi ang'owa nonro. Nikech ang'o, e traffic act ma wan go cap 4(3) of the traffic act ma watiyogo majorly no incorporate motorcycles, moluongo ni two-wheelers, noko keto gini nyaka timne gang'owa nonro. Ataro mar wachono niya, though chik noko keto gini nyaka ng'igi, to gi contribute majorly e weche mag masiche mag apaya. Omiyo motor vehicle inspection regulation, vehicle regulations, masani itimone iloso igo iye gi koni mandu dhie bunge, incorporate nyaka japiko ni nyaka pikego bende ibiro ng'i kaka gichalo, ka bende gin kare mar bede wang'eyo. To Opere nonro ma kamago jatimo bang' thuolo maromo nada. Awachni kawuono kutimo kata ne dwe ni wantiere dwe mar adek. Ponono ni unono geche mago kaka iwacho mago ma ariyo mano PSV kanyakla gi madongo go. Inspection bende giduogi after how long? Yeah, the law requires that